Iriyo nade nyakaramogi machiegni chenro mar ang'ichwelo ka bende weche mathoth otimore. Achiel kuomgi en piny owacho mamalo e riwruok koda tend counties koro nywako ne weche mag kedo koda midhiero mar oro kachiel koda ngaji masani okwako thoth gwenge pacho ka. Migao mar pur ogolo moko kuom yore mathoth ma bende gibiro tiyo godo kamoting'o medo budget miketo ne migao mar pur mar mondo mi ores chenro mar nyayo chiemo e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Bende kawuono ne piny owacho ochungo wach mar chiwo bath lo mar od thieth mar mbalariany mar Kenyatta University mane dwaro mar mondo mi ochiwne kambi moro ne weche mamoko. Magi kod mamoko magi weche mawamiyo pek. Your leadership, she is sorry to the family and to the victims. And importantly, your leadership, as a Christian, she prays for the souls of the three departed. Jonek mago kil Willy Kimani okwayo ng'uono e sama girito ng'eto mar buchgi tarik 3 dwe mar 2 higa manyien. Because of them, we are better off as a nation, stronger as a country, and safer as a people. Piny owacho singo chuogo aguch omenda makonyo familia mag obila mawito ngimagi e yor tich. The national and county governments will work together to ensure inclusive policy and project development to enable the country achieve food and nutrition security. Migao mar pur e riwruok kod tend counties osingo mar tiyo kamoro achiel e kedo gi midhiero moluoro sekta mar pur. Laiwa mar ote machuok en 3-6-600 inyalo yudowa kanyo e mbui mar Facebook Ramogi TV, bende wantie Instagram, Twitter kachiel kod YouTube. Machiegni nyinga Simfros Okinda, jalok wach Elizabeth Otieno. Jal buche mawinjo bura mar Justice Jesse Lesit oyango ni apisas 3 mag obila kod jal moro mane oyud kod ketho mar nego kil Willy Kimani kod ji 2 mamoko biro ng'eyo kum margi tarik 3 dwe mar 2 higa manyien. Doho nonego ogolo kum makamano odiochieng' makawuono bang' chwale nyime nyaka tarik 11 dwe mar 11 higa mar 2022. Chris Owino nigi ler. Kuom thuolo mar 3 doho mamalo ochwalo nyime bura mar chiwo kum ne obila 3 kod jal moro mane oyud kod ketho mar nego kil Kamalo Willy Kimani kod ji 2 mamoko e higa mar 2016. Mabiro bang' apisi mar jamin wach maduong' mar piny owacho reme chwalo andiko magi e wi kum ma doho onego miyo apisas mag obila Fredrick Lemilal, Stephen Cheburet kod Sylvian Wanjiku kaachiel gi jal moro miluongo ni Peter Ngugi kaluwore kod nek makamago. Kaluwore gi mano, jayal buche Justice Jesse Lesit oketo tenge tarik 3 dwe mar 2 higa manyien kaka odiochieng' mar miyo ji 4 go kum. On the 3rd of February, I also say something about that vehicle. Okinde mag ji 4 go kotelnegi kod Katwa Kigen kaachiel gi Cliff Ombeta ochwalo kwayo magi na jayal buche Justice Lesit e wi kum ma doho onego migi. Fredrick Leliman had been an officer for 20 years before this incident. And till interdiction until now, we are talking of 26 years. He has given to society. He has worked diligently. And now that he has asked for forgiveness from the family, and now that he has regretted the incident, and now that he has looked at you and asked for that kind of forgiveness, my lady, this is the kind of person that you want to jail for the rest of his life. Your leadership, she says that if she were able to have another chance, she would do anything within her reach to avoid any injury, any hurt, or any death to anybody. Your leadership, she is sorry to the family and to the victims. Ji 4 go kokalo kuom okinde magi okwayo ng'uono anyuola Willy Kimani, customer mare Josephat Mwendwa kaachiel gi dereva mare Joseph Mwiruri
ewi nek margi kendo kwayo doho mondo omigi kum matin. Stretching his hand towards you to look at him with those beautiful, probably forgiving hands and eyes. This is the moment that he also takes the opportunity to apologize to the family, because the opportunity had never arisen. They would not be able to talk to them or call them. They had no phones, there is no connection. As a Christian, she prays for the souls of the three departed and prays for graces and peace for the families and the victims. Cliff Ombeta okwayo doho mondo ng'wone Frederick Leliman ka owacho ni ketho mare mokwongo kendo oselokore. But then even for the family to start healing, they must also start by forgiving. The last born was born when he's in custody. He has never laid eyes on that child. He has not. This child needs his care, needs his guidance. Kigen kod Ombeta bende onyiso Justice Lesit ni ji 4 gosebet e ute twech kuom thuolo mar higni 6 mokalo, gino ma giwacho ni en kum moromre kodgi bang' kwayo ng'uono kod loko timbegi. In the event you do find that the 6 years are not adequate, your ladyship, and we very nicely pray that you do. However, your ladyship, if you do find that the 6 years are not adequate, your ladyship, we very much pray and join in with the probation officer that you do allow whatever residual time you deem necessary to give her to be served outside prison. Mabiro kata doko ni anyuola Willy Kimani to ne okwayo doho mondo kik ng'wone ji 4 go. Justice Jesse Lesit ne oyudo ji 4 go kod ketho mar nek tarik 22 dwe mar 7 higani. Gikone to bura ewi nek mar okil Kamalo ka Willy Kimani kod ji mamoko 2 ma osebedo kadhi nyime e nyim doho kuom thuolo mar higni 6 mokalo dhi chopo e ng'ende tarik 3 dwe mar 2 higa manyien, kama jayal buche dhi chiwo kum ne ji 4 ma itudo kod nek makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokot, Nairobi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ochiko migawo mar lowo mondo oduok ne mbalariany ma Kenyatta lowo ma osebedo ka kelo ywaruok. Gino ma bende ne omiyo jatend mbalariany no Paul Wainaina ochung tich. Kane oloso e nyasi mar 52 mar sidho gudu jopuonjre e mbalariany no, Gachagua owacho ni chenro mar pogo lowo mar mbalariany no ne ok en kare. E weche ma osebedo kaluoro lowo mane ochiwne migepe ma pinje ma oko machiwo thieth e pachoka, jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko kendo chiko migawo mar lowo oduok ne mbalariany ma Kenyatta lobno. We have hence instructed the Ministry of Lands to cancel those allocations and reinstate the lands to Kenyatta University. Bende omedo ni chenro mar chiwo lobno ne okalo chik, gino ma bende ne chano chungo dongruok mar mbalariany no. Had things gone wrong and Dr. William Ruto was not elected as president, your land had already been grabbed after Professor Wainaina and the council were removed. Omedo ni nitiere jomoko e piny owacho mokalo mane temo nyako lobno, gino mane okelo ywaruok kopuoyo ten mbalariany no kuom chung motegno kedo ne lobno. Professor Wainaina refused impunity. He refused to cooperate in allowing people in the previous administration to grab land for this university. Gachagua bende ne okawo thuolo mar kwayo ng'uono kuom jatend skundno Patrick Wainaina kaluore ni ne ochunge tich kotenore gi weche lowo no. Professor Wainaina and the Senate, on behalf of the government of the Republic of Kenya and the political leadership, we want to apologize to you and your family and the Kenyatta University fraternity for the humiliation that you are accorded for standing firm to refuse the land of Kenyatta University. Gachagua okwayo jotend riwruoge piny owacho obeda kicha kendo orit kuonde go magin mag jopiny ka osingo ni piny owacho biro tiyo machiegni kodgi. I want to say and I want to challenge all of those given the responsibility to run our institutions. Please be firm. Never be intimidated to do the wrong things. Piny owacho chano duoko eka 410 ne mbalariany mar Kenyatta, kama eka 190 ibiro chiw ne jogo ma osebedo ka jot e kar dak ma kamae mayudore Kahawa West
kar chung od bura mar Roysambu. Flora Atieno, Ramogi TV. Erokamano Flora kuom lipodno. Ka wadhi nyime ni migawo mar pur kod piny owacho mar counties osingo tiyo kamoro achiel e rido chenro mag pur kod pith jamni mar medo nyayo chiemo kendo tego migawono. Ma katend counties makaluo ywak ni pur kod pith jamni odok chien e gwengegi ka jatend migawo mar pur Mithika Linturi okwayo jopur mondo ti kod lony manyasani e neno ni gimedo yuto e puothe. Lipoti yango ni gie sani jo Kenya makwan gi ohewo milion 6 odak kod ngaji mikelo kod midhiero mar oro masani okwako gwenge mathoth e pachoka. Midhiero ni en kaluwore kod nok mar koth kod ng'ikruok mamoko masani okwako sekta mar pur kod pith e pachoka. Migawo mar pur e riwruok kod 10 counties osingo mar tiyo kamoro achiel e kedo gi midhiero moloro sekta mar pur. I've had an opportunity to visit 7 counties. There is no county that I've gone without the company of the governors. I am telling you, this meeting is so important because the information that you people may require is information that I have. It is only that this information is not with you, it is not with the farm. In the spirit of collaboration and consultation, the national and county governments will work together to ensure inclusive policy and project development to enable the country achieve food and nutrition security. The national and county governments will put in place appropriate measures to address current challenges in agricultural production to ensure the country becomes food secure and net exporter of agricultural products in the short run. The 2 levels of government are committed to moving the 2 million chronically food insecure to food secure. 3, the Ministry of Agriculture and the Council of Governors will hold a consultative meeting in the last week of January 2023 to receive the report of the technical team formed to review and harmonize the legal framework and align the reforms to the Constitution and the devolved system of government for effective implementation at the county level. Bende migawono kachiel koda counties osingo mar siro jopur e yore duto mar neno ni piny Kenya obedo koda mwandu mathoth maginyalo tero nyaka e pinje maoko. The national government to work together with the counties to streamline exploitation of minerals in the country. A framework will be developed to ensure involvement of counties in prospecting for minerals and issuance of mining licenses. 14, the Ministry of Agriculture and county governments to collaborate in expediting the implementation of reforms in the sugar, tea and coffee sectors. Further, the Ministry and the Council of Governors will fast-track the process of privatization of sugar factories. Maka governors yogo midhiero moloro sekta mar pur e counties gi. Governor ma Migori Ochila Yako nyiso luoro ni pur mar niang kod pith rech e gwenge mag Nam Lolwe kidek tho chutho ponono ni piny owacho ok bi reso sekta no. Kidhi sani tinga opuro ni kata dhok opuro ni idwaro pesa mang'eny kuomi. Kidhi ng'iewo kodhi beche tek, kidhi ng'iewo fertilizer beche tek. Sirikal dwaro nodwok bech gigo piny en chiro mar gik magipuro. Kidhi kuonde ma rabuon chieke kaka Thurwa Migori kata Homa Bay, rabuon ochiek Tandawuoya to onge chiro. Kidhi ibro yudo ka japuro kwamo gi nyanya kata lot susa kata lot mora mora onge chiro. Ng'ama wacho wach GMO ni GMO no ni en bilo moro mabro konyo ji oyo. Wach mabende ojiw kod governors mathoth mayuak ni gwenge gitimo marach e weche mag nyayo chiemo. You go to Busia and I'm sure most of the neighboring counties, we are relying on Uganda for our needs. And I think even nationally, Kenya, in terms of our food security, what we get through the border from Uganda plays a very major role, and yet we can be able to produce. Yesterday, we were also even discussing now things like oil and tomatoes are also coming from Tanzania into those areas. Well, that's what I'm saying, our agriculture has rusted. Waziri again, if you go deeper, and this goes to my Waziri of the blue economy, you know, we are now getting fish from China. Pastoralism is the way of life. It's only because of lack of water. If water is provided in those regions, those counties, irrigation can be a way of life, and it will change the pastoral community's mindset. Romo market gi mai biro bak kendo e giko dwe mokwongo mar higa manyien.
Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okwayo obila mondo kaw chung' motegno mar rito ngimagi e sama imonjogi kod jonjore. Ka owuoyo e nyasi mar rapar obila mowito ngimagi e yor tich higani, Kindiki bende olando chuogo aguch omenda mabiro konyo familia mag apisas mowito ngimagi e sama gin e tich. Jaelieta miyowa mathoth. En nyasi mar ang'wen ma higa ka higa mane jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oteleno obila e rapar mar jowetegi 57 manowito ngimagi e kar tich higani. We are here to immortalize the memories of these men and women who have taken the final bow in acts of bravery and dedication in their respective services. Kata bed ni kwan maduong' mag obila ne owito ngimagi kaluwore kod weche njore, wach mar kaka obila tiyo gi bunde nokelo to e kind jotelo. Even one officer going down through criminal fire is reason enough for us to review how we operate. Kindiki nonyiso obila mondo kik bed gi luoro e tiyo gi bunde e sama jonjore monjogi, gino mamiyo thothgi wito ngimagi. I am not going to wait until I lose more officers. So IG, DIGs, GSU commander, everybody, let's go out. Mae wach mane ojiw kod Inspector General mar obila Jafeth Koome, mabende nokwedo joma seyo kaka obila tiyo gi bunde. Tukaambia tushike wengine, sijui alifanya nini Mombasa Road. Officers ambao walikuwa kwa hoteli wanatupiwa mishare. Sasa njameni, officer ako kasi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu, amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishare, ako na bunduki. Njameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo? Kindiki bende nonyiso Koome mondo ochuga put mabende dhi neno kaka ichuogo aguch omenda makonyo familia obila mowito ngimagi e yor tich. To submit a report on how and on what framework we can establish a benevolent fund for the purpose for which I have stated. Within 30 days, I will need that report. Aput makama biro bedo gi jokanyo mawuoka obila mano National Police Service, obila mag jela, riwruok matayo tije obila, kanyakla koda migawo mar arita. Jaelieta, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto singo mar bero ngima jo Kenya modak e pinje maoko. Ruto wacho ni migawo manyien molosi mar ng'iyo ngima jogo modak e pinje maoko bende dhi konyo e gero uchumi ma pacho ka. Magino wacho kinde mane otimo limbe mare piny Washington DC kama ne oromo gi jo Kenya ma odak kono. Medo ni kamano otimore to dhi konyo e kelo dongruok bende e piny Kenya. I came here today and I realized that I actually had the whole continent cheering for me. And I don't take that for granted. Thank you so much. Thank you so much for cheering for me. Thank you so much for putting us on the map. And thank you so much for all the support that you have given us. On terms of passports, we're working on a system whereby we'll have a roving biometric machine that will be able to go around the country so you can come do your biometrics and get your documents. We're also working on a system whereby we will get offices to be dealing with issues of visas and IDs and others. We're also working on an issue in the American spirit that if you want your passport, regular speed of 2 weeks, you pay the normal fee. If you want it in 1 week, you can pay $500. If you want it in 4 hours, you pay $2,000, so that to pay for the charges of getting the services, for you to be able to get the service you need when you need it. Diaspora cannot just be viewed in terms of remittance. Diaspora is a whole body of Kenyans that require services. They are our best ambassadors. They have done us proud. They participate in the development of our country, and they deserve the best from our government.
Nyakoromogi jatend piny Kenya kachiel koda jotelo go nitiere piny mar Amerika kawuono ne gintiere boma noero mar Washington DC. Kawadhi nyime ni jagoro mogirore migao mar weche arita kuonde twech Mary Mudhoni ogolo chik mar timo nonro mar buche motenore gi mine gi nyithindo manie kuonde twech ma pacho ka. Koloso kar twech ma Embu, Mudhoni owacho ni gitiyo kanyakla gi bad doho eneno ni giduoko piny kwan mar jotweche kendo jogo moyud gi ketho matindo ibiro yalo oko mar rumand. Olero ni chiegni nyithindo 250 otwe gi mine gi ute twech ma pacho ka kaka twech ma Embu nigi nyithindo 11. Owacho ni nyithindo ma odongo kuonde twech gi mine gi biro yuda kwede kowuok kuom oganda ka owacho ni nyithindo go nigi ratiro mar dongo alwora mabor gi kar twech. Very closely with the judiciary, and we have pleaded that some of the cases are fast-tracked. We don't keep mothers who have children in remand for years on end, since that is going to be detrimental to that young child. Already 4 days ago, we have a child who was born here in Embu prisons, and I'm just imagining how that is going to go for the next 4 years in case that mother is detained for that long. However, we are not saying that those offenders are released. What we are saying is the processes and procedures, the law must be followed for anybody who is going to be released out there. Nyakoromogi gikanyo hakwani mondo waringwa dhi duka matin kikidhi mabor poro duoko koda weche moko mathoth. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Epewe mag tuke maiero hero maradhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 mana e Ramogi TV. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo Nyakoromogi kweth mar rowere mawuok Kisumu Youth Association koro wuok tung' mosuo gi moko kuom jotelo e piny Kaluo ka koro gi makoro owuok oko mar tiyo gi nying ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kendo nywande gi anyuolane e weche ma ok ochomo yo e kuonde chokruok.
Rowerego oywak ne moko kuom jotelo mane oyier kaluo kendo kwayo gi mondo giwuog oko kendo gikedne Raila Odinga kaka ne gichiko e kinde mane gidwaro ombulu. E twak margi gi Ramogi TV gisiemo jotelogo ka ginyisogi giwek berore ka giduwo nying jomoko. Wan kaka yudhe ma Kisumu County wakwero wach jotelo moko masane wuok ni manyo pesa gi nying Raila. Raila osetimo gik mang'eny e piny ka, omiyo nyaka oyud luor makende. Kuom mano wakwero jogo mamanyo tich gi nying jakom Raila Odinga ni gidhi gimany karatas mondo gimany godo tich. Raila ok en karatas mitiyo godo. Joluo manyocho yier, leader wasomo manyocho wayiero. Nyuwato nudhi konyo Raila go lweny malo. Sanu ling thi, onge kata ng'a wuoyo. Onge kata ng'a osewuok oko maduokre gi ng'awa, godoyo wede. Uling urito Raila wuog US kuma nyocho dhiacha, uduogo duokre kode. Nyu neno kama Maida makuru wuok oko maka defend ang'owa, defend family mare. To jotelo manoyier machamo msara gi nying Raila Odinga to ling thi, onge mawuoyo kata chiel. Gik moko matindo tinde magilari county ma Kisumu ka. Wakwayo ni uguru woko mondo condemn gima dhi mbele. Bende jaluo wacho ni dala thuon gweno kogi ariyo. Raila Odinga pod ngima kendo Raila pod neno. Omiyo akwayo jogo mawuotho ka dang'ni e kor gweng' kodoyo wedegi ni kamanyo pesa madigicham, ok gimeny ne luo, gimenyo ne gin giwegi. Ok gimeny ne luo. Oganda luo onge mano sewacho ne gin gidenyo gi we Raila. Kimanyo giri gi famili ni we kawo nying jakom Raila Odinga itugo godo. Anakwayo oganda luo ma ketho nying Raila modhi manyo mogo karuto ni dhi many mogo gotas kati chak wuoth gi famili ni gi nying famili ni dhi many go mogo. Nying Raila weuru ketho. Raila osemiyo kwe obede Kenya ka joluo ni gi riwruok moro makende manyaka nene motamo oganda mamoko go. Pile pile joluo ni e riwruok achiel. Koro sani ka Ruto nyoka otelo to ng'ato kar mondo chom Ruto tir to wuogi nying Raila mar mondo miyo kel pogruok e oganda luo. Jodak gi jonyuol mawuok e kar dak ma Orongo e kar chung od bura ma Kisumu East oriwore kanyakla gi jodito mag riwruog jopuonj mag primar manonat ka gikwayo apisas mag arita kwe mondo wuog oko kendo migi duoko mapiyo piyo kaluwore gi nek ma koch mar japuonj skul primar ma Nyaimbo mane otimore tarik 12 dweni. Magi biro seche ma bende alworano kamoting'o Nyamasaria Molem Mamboleo e kind mamoko rochruok mar arita kwe osenenoe kuom kinde malach gino makoro kelo luoro kod kafyu ne jodak kod joala makono gikwayo piny owacho mondo yie owil negi jotelo mag arita kwe okel negi manyalo tiyo negi e yo mowinjore ka bende ginyalo yudo fuong'ruok mondo gidog e ngimagi mapile maonge luoro. Wan gi lit mang'eny wacho Nyaimbo, wawito japuonj mamuol, japuonj manyoch wahero, kendo japuonj manyoch wan godo gi geno kabisa. Ok wawinjo maber e higa makoro dhini, nikech in higa makoro jowa mang'eny osebeti kendo githotho marach maonge gimomiyo. Japuonj makoro thon en japuonj maonge kata wach. Higa mokalo chien kachacha nobet nyathiwa moro kani Kaproda, ng'ama ok wuo e samanyo japuonj nindo chieng' tich adek noleg kijana Orongo kamoro ni Bwanda, nyathi maonge kata wach gi ng'ato. To ka gi tich ang'wen tinego japuonj, dwa bede gweng' minege mna ji. To japuonj beto Nyamasaria kama nitie nyaka polis marito piny ni to onge kendo thuolo ma polis nyalo kawo erian. Ok wawinjo maber jowadwa. Wakwayo justice the family kuom wito wuongi kata jaodgi. Koro un sirikal gi DCC man in charge tekuru charge mondo wayud duoko mapiyo. Wakwa DCC ma Kisumu East owuog oko mondo miwa chir ni to ene mane mayo weche mag security mag gweng'ni idhi keto koro ide mag kwirach. Ka kamano to wakwayo ni police stations mande gweng'ni Nyamasaria kod man machiegni ka ogol jotendgi oko mondo wil. Ramogi talanta en mich mawuok kuom Nyasaye, moko inyalo somo e buge ka moko bende inyalo yudo kaluwore kod gigo ma yiero timo. Cleophas Oluoch miyo waler mathoth ewi japuonjre Vincent Odero
mawuok Bondo Nyamonye maloso teko sitima katiyo gi minyaga mar dhano. Bende ing'eyo ni nyalo yudo teko sitima kowuok e minyaga? Wadhi e gweng' Mamago, Nyamonye e sub-county ma Bondo. Wayudo Vincent Owino Dero, chogo e dalagi. Vincent en japuonjre mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga, University of Science and Technology. Vincent ochopo lek mare mar loso teko sitima. Koro project ni en project magolo mach ma wuok kuom oko mar dhano. Nyaka stima minyalo tige ot, inyalo nego light, inyalo nego TV, inyalo nego ufa. Koro kochakre kata chande, majni wuok e kiwango mar 12 voltage DC. Koro iye kata chande nitiere inverters ariyo ma convert AC no DC to AC. Then mamalo kata chande matin chande and step up transformer ma step up the 240 AC to 1000 HT. Koro mae en 1000 HT mo kenya ke transformer ni. Gik mane Vincent timo ne obwogo min mare ka oluor ni ponono onyalo kelo masira. To wuda ni nochako tije ni kenja primary, kenja lower classes. Koro no onyalo kawo torch to ketho, to golo globe to kete koro to liel kama. Seche moko onyalo kawo radio to ketho to loso kamano. Koro no paro ni ojaketh gik moko no puonje tich. Koro kuom mago te osetimo gino machopo kama sani mama adwa loso stima. Kaka keto ot kala loso stima. Ng'ise ni loso stima ok biro ketho gik moko ka pana. En ma ok keth gik moko loso gi choo man kaeni. Koro no waluor koparo ni samoro onyalo kata ketho gik moko kata onyalo inyo cheyo mora mora. To gik ma otiyo godo e loso teko sitima ne ogolo kanye? Material matiyo kuonde gi ayudo ga yude scrap ma kuonde ma jo power tiye weni ma giwo dong ta choko ta unganisha tatiyo ka then poles gi tang'ada e puodho kuonde gi motwi ma natural gitu. Pogruok ni kanye kind teko sitima ma oloso kod mano ma itiyo godo pile ka pile? Pogruok en mana ni stima ni oringe frequency mopogore nikech mach matiyo Kenya robini ringe frequency mar 50 to 60 hertz to lakini ma ringo less 30 hertz. Koro 30 hertz no kuti kode aminga sana to oketho appliances. Koro mane challenge mapura dongo monda a correct from that 30 hertz mondo ring range mar between 50 to 60. Kata kamano, Vincent kalo ya chiedh nade moko matame loso teko sitima kaka dwarore. Transformer ni nyalo supply like 7 more homes kopogre gi mai. Eco bid balance nikech majni ng'eny sana. Koro kinyalo miye mita abiriyo to nyalo bedo sawa, lakini okanya timo mano, nagombo timo mano okanya timo mano nikech nitiere license, nitiere legal nini moko manyaka ikal through mondo kisambazo stima. Challenges mantiere gin mag koth. Ka koth chwe sana to pi kodonje cho to dilute that mixture. Koro mach biro ma very less. Kasto gi transformer materials matigo gi ok gin materials ma are recommended for this nini. Koro transformer ni ana transformer loso dala ka kijua kali tu. Koro kanya yudo transformer chande manyalo go mach ma strong cha ma is oil cooled, ma is air cooled. Koro kanya yudo transformer ma is oil cooled and the coiling is perfect, moko sitting, yeah, it can be better. But my sani kimi load mang'eny to ng'ado mach olal. Kalodo dok chendo chako dugo close circuit. Vincent koro nigi gombo mar bero chenro mage mag loso teko mar sitima ka bende odwaro ndiko sitima ma oloso kod sirkal ma pachoka. Nitiere gimiluongo ni thermocouple e choka nyono. Koro thermocouple ni en gima convert liet mar oko chande into mach direct. Then nitiere ma convert hydrogen mantiere e lach dhano chande into mach. Koro mana kena nyalo mano an gi gombo moro ni I explain mae ka se register bosebedo my own project nikech katimo kamano to kiny iwinjo ni ng'ato loso moro thicker and all that. Koro arito mondo assign mondo bed my project koro kanyalo share out idea no. Vincent osebedo ka temo loso teko mar sitima kende dalagi kuom kinde malach to ma koro obedo adieri. Wach ma koro wacho ni obwogo oganda mang'eny e gweng'gi. E gweng'a to obwogo ji sana. Ya obwogo ji nikech ok en gima dhano nyalo expect. Ng'eni kibiro tinyiso ng'ato ni ng'ano naloso mach mar chokae. Atakuona kama jobone ni ng'at mofuwo matemo wuondo ji or something like that neno. But jonyuol na to gino nok obwogo nikech en gima nachako chon. Janyuol Vincent, Monica Odero, nigi mor ka olero okenge ma Vincent osegoyo e dwaro mare mar loso teko sitima gi kaka osekonyogi. Koro gino osebedo ka konyowa kabisa. Osebedo morwa, ok wanyiewo sola, ok wanyiewo gimoro amora, watiyo mana gi stimbe no ero. Vincent nigi lek mar yudo yuto maber kaluwore gi fuono lony mar loso teko sitima kowuok e minyaga. En gi geno ni obiro yudo sir madwarore.
Sani, teko sitima itiyo godo e tugo thum kod neno wang' jowi, kaachiel gi chiwo ler e ot. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Mano mich maber manade iwacho ni Weche dhano. Geno en ni obiro yudo sir madwarore nikech mano en chenro makare ponono ni ng'ato nyalo tiyo gi teko sitima molos e yo makare ma ok dwar weche mang'eny kata bende ok dwar omenda mathoth mar mondo mi olose, manyiso ni gigo eko ma ng'ato wito maneno ni ok ti maber inyalo ti godo mondo ber ngima. Wageno ni obiro yudo sir mar mondo mi odhi nyime kendo los mana gi ok mana teko sitima kende mak mana gik mamoko mathoth. Ka wadhi nyime, anyuola moro kaachiel kod riwruoge makedo ne ratich oganda Mombasa koro dwaro ni piny owacho kaw okang' ne obila moro mane onego jaode gi magina ma bang'e to owito ngimane e kar thieth kamane gi yie kode. En masira mane otimore e gweng' ma Bamburi e od bura ma chung od bura ma Kisauni, kaunti ma Mombasa, kama wachore ni chuono ma en obila ne ogwandore gi minode kaeto owuodho musdola mochwade magina adek e bamne kod pinyie. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Ne en lit kod kuyo e kar thieth ma Coast General Mombasa kuma wede kod osiepe ne oyuore bang' winjo tho mar Emily Masisa mane jaode ochwado gi magina bang' gwandore e odgi Bamburi ndalo 10 mosekalo. En gino mane omako dho oganda mathoth ka wuon mosenindo to penjore ni to en chwanyruok mane madine miyo obila nochwad jaode gi magina e nyim nyathigi ma jahiga 1. Sababu hata kama ni kumuumiza angempiga hata mkuu peke yake, akuwe na mkuu mmoja tukijua kwamba ni kiwete lakini hako hai. Lakini kummiminia marisasi kwa tumba hata zingine zimekwama nini. Ako hapa tumba imepasuka. Juzi mama huyu amepigwa risasi 3. Risasi 2 kwa mapaja na risasi 1 imekwama ndani ya tumbo mpaka dakika hii tunavyozungumza. Mama huyu alipelekwa theater kwenda kufanyiwa upasuaji. La kusikitisha ni kwamba madaktari hawakuweza kutoa risasi hili. Na hii ni kesi ya 3 ambayo kama mama county ninapata. Kuna pasta ambaye aliua mke wake kwa madhabahu. Kuna mwingine alimchinja mke wake pia kule Mtopanga na kule Jomvu. Kwa hiyo hii kesi ya gender based violence imeendelea sana. Kaluwore gi wuon mosenindo, jirende ne ogoyone sime kanyise ni nyare ne ochwad gi magina gi chwore ma en obila manodiochieng' achiel kende bang' nyare no nyise ni jaode no ne gigwandore godo. Ne oring kode kar thieth ma Coast General Mombasa kuma ne orwake kar jatuo moheore mar temo golo magina mokoni ne omoke bundiye eka ne bang'e to koro wito ngimane bang' ndalo 10. Na nikamwelezea saa hizi ni Christmas. Vunga virako vyako kuja nyumbani kwa hii Christmas akiwa na haja akufuate nyumbani. Saa kitoko Wednesday last week ndio tunasikia usiku saa 7 ya usiku msichana mwingine akipiga simu ya kwamba kujeni haraka msichana yenu amepigwa risasi hata saa hii anakarakala chini mtoto wake amejipaka tamu mkuje. Na usiku saa 7 utapata wapi kare kuja Mombasa kutoka Western? Inasikitisha sana kuona mtoto akiona mamake akiwawa. Manake mtoto wa mwaka 1.5 akililia mamake wakati mama anapiga nduru kujaribu kuita usaidizi. Majirani kuja kusaidia ilikuwa too late, damu zimetoka sana. Oywak ne piny owacho mondo mi otim nonro matut kendo ka okang' mowinjore ne jago no masani ogeng'ne tesendo bila karito mondo mi ochwale e doho. Juzi tu hii mwezi ya 10 ndio complaints zilianza. Ndio hata nimegundua ya kwamba hawaishi police station, wanaishi nje ya police station. Kwa hivyo sasa askari anatoka na bunduki kwa kasi anakuja lala naye kwa nyumba. Sio tayari ni mtu ya kudhulumu wengine usiku. Alipe hizi karama zote. Akishalipa hizi karama zote afutwe kazi na pia afungwe. Itakuwa funzo kwa wale askari wengine wako na mchezo kama huyo. Kwa sababu bunduki ni ya kungoja mtu. Ya kungoja. Kuna majambazi hapa wanafanya. Mbona asiuwe pale anapata mtu ila anampikia ugali. Kumpiga mapaja hapa ni kumtafuta namna gani? To kaluwore gi masiche mag rocho ratich oganda, familia ikwayo ne kik ling koponi gwandruok otamore rumo e kindgi. Mama amekufa kifo cha uchungu. Naomba kina mama wenzangu, ikiwa ndoa imeingia madoadoa, usingoje kuwawa. Pack vitu vyako, toka. Na mimi natoa ushauri kwa kina mama wenzangu. Mimi naomba, mukiona signs, mukiona mambo si mazuri ndani ya nyumba, mimi naomba ondokeni. Ondokeni katika ndoa hizo ambazo zina shida. Ndoa haina raha ikiwa kama wewe utageuzwa punching bag. Nimewaacha watoto wawili na mimi ni mzee. Vile nitaendesha hii watoto mpaka wapate elimu, ninashindwa. Sijui mtafanya namna gani. Gikoni dwaro bende nitiere mar chiwo hocho ne obila ni mar giwuotho kod gige lweny.
Lakini na mimi pia nataka niombe pia serikali, hawa polisi wao wanapata ushauri na saa. Manake nimefuatwa pia na polisi wengi wakilalamika maisha yao yako kwa shida sana. Wana bunduki, wanakaa maisha ya shida. We utampaje mtu bunduki, mshahara mdogo, mahali anapokaa mahali pa shida, choo chenyewe kina shida. Gin masiche mosebedo katimore kinde ka kinde ka korikoni dwaro nitiere mar piny owacho keto chenro mowinjore mar neno ni obila ichiwonegi chenro mar hocho mar gayo weche makamagi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok moro mar jochiw arita mano Kenya National Private Security Workers Union okwedo paro ma piny owacho ni godo matiyo gi apisas mag NYS e rito mwandu mag piny owacho. Mae tok jalup jatend piny Rigathi Gachagua lando odiechieng' manyoro ni piny owacho biro tiyo kodgi e rito ute mag piny owacho. Jakom mar jochiw arita Isaac Adambwa nowacho ni tiyo gi NYS dhi hinyogi kendo thothgi biro lalo tijegi kod yuto maggi. Solidarity forever. It is properly defined. National Youth Service was supposed to bring discipline katika youthful Kenyans as a process of reform. Hayukuwa intended tena create private security through National Youth Service. That is totally misplaced and wrong. Sisi tunataka academy ya private security. So that mambo ya reform agenda katika hii sector ikuwe actualized, ikuwe practical, na tukuwe na hiyo mambo ya kusema progressive career path. Sindio? Uwezi kaa pala atuwe ni private security officer, miaka 50 na retire atuwe tu ni private security officer. We must put motivation kwa bawabu. We must put motivation through mambo ya grading, just like any other force. We complement our role. Nataka niambie Deputy President, our role, we complement national security agents. We are not a competitor to the police, and we are not equal to National Youth Service. Kawadhi nyime ni riwruok mar ndeke pacho ka oyango wuoth ma achiel kachiel kowuok e boma Mombasa nyaka e piny mar Dubai. Koloso e nyasi mar yango wuodhno e alap ndeke ma Moi e boma Mombasa, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni okang' makamano dhi gero ochumi ma pacho ka gi mano mar dho wadh nam chumbi. Ndeke mag Kenya Airways biro piyo ding'wen e juma e piny Dubai kowuok Mombasa. Mor kod ilo e dho wadh nam chumbi en ranyisi ni chenro mag iko wuoth madhi e piny Dubai ne ochopo e giko mare ka kambi ndeke mar Kenya Airways otudo piny Kenya gi pinje mamoko. What the airline means is we are able to open other countries for a lot of opportunities, whether it's trade, it's tourism, you think cargo, and you always want to do that with a non-stop flight. So it's okay that many other carriers fly here, but remember they take you through their hub. For us, we connect you, and we will strive to connect passengers to key destinations non-stop. And Dubai is just the start. We will also evaluate other destinations. Jokanyo e sekta mar limbe gi ohala owacho ni mae en okang' mabiro jiwo kinda mag timo ohala ma pachoka e mesa dongruok mag pinje mamoko. Kutoka COVID ije, huu ndio mwaka wenye tumesikia kuna tofauti kubwa, kwa sababu tumeweza kujaza mahoteli pale Mombasa, tumejaza mandege, Keki ikiwa ni shirika lenye sisi hutumia sana. Leo hii tunaongea 70% tumefika. Maana tumeweza kuongezea 1,100 ya watalii kwa kipindi cha miezi 3 peke yake. Kwa hivyo tunaona utalii umeimarika na zaidi utaimarika, hasa wakati huu tunafungua na kuachilia ndege ya kwanza kutoka Mombasa direct to Dubai. This direct flight is going to make our coastal region very competitive in terms of the tourists from Europe and also from Asia. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua nogolo singo ni tend piny owacho otemo kar nyalogi mar neno ni riwruok mar ndeke ma pachoka biro dhi e okang' mamalo moloyo. This may be a first for Kenya. There are many other flight options connecting the coast to the outside world. We therefore must be very innovative to build and sustain not only the flight but also the customer base in hospitality-linked sectors. In this regard, we will be formulating a progressive aviation policy that will see the modernization of our operations, improvement of our infrastructure,
an enhancement of connectivity. Sio ni hii moja peke yake tumeipigia kongole na kisha baada hapo tunanyamaza. Tunataka tuweze kupata zaidi na zaidi. Jariem ndege ma KQ 306 Kavit Devi oyudo bendera mar chako wuoth ma ayangani. Wuoth mane okaw seche 4 mondo ochopia lap ndeke ma Dubai. It's always our pleasure to just see the passengers happy. Flight has been very nice, being a maiden flight, and we have really enjoyed. Geno en ni wuoth machal kamae biro medo kwand jolimbe e dho wadh nam chumbi gi piny Kenya mangima, kendo mano dhi dongo uchumi ma pacho. Betty Juma, Ramogi TV. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Merry Christmas! E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhi alohono mar Yesu. Ka wakelonu tugo mopogore opogore, koro nikech en Christmas wakelo yien nyaka tuke mabiro moro nyithindo, kwayas mawer mamit, kod gik moko mabeyo beyo. Mane Ramogi TV. Ramogi sao ngada no kato tuor ote ne mar puoch gi pak ne Vincent mawuok Bono wa bende oyudo yo mar loso teko sitima. Abiro somo pachugo e saa 3 mar otieno e chenro mar Oimore. Ka kamano ubed gi kinde maber. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Walendo rapar mar Mama Regina Mbithe Ongoro mabiro timore kiny tarik 17 dwe mar 12 higani e dala mosenindo jaduong' Janes Ongoro okumu. Ne en nyiek moselal Ann Ongoro gi Dorcas Ongoro. Yuche ne gin moselal Okelo Ochol, Mumbo Okumu gi mamoko. Nyithinde gin moselal Josephine, Alo, Auma, Paul, James, Elizabeth